Nikech nitie kaka jopiny ma be- kaloro, wachno to ber abera to osiepna ni bende anyaga kinye kech en osiepna. Seche ma wawacho ni wan, kech ing'e ni nitiere wan moro ma ber, ber ka walero ni wan mane. Kech aparo ni nitiere ng'wech moro ma, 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 ma Nyamira noseringo ma ka ng'iyo oboke moro manondiki ne gindiko ka giwacho ni wan wan wa disown ng'ato miluongo ni Mak Nyamita. Nyak Mamita watieko godo safar gik motimo go timo kaka en. Koro seche mowacho ni wuodhwa gi Azimio ni wan akia ni wan no en wan mane kech kaluwore gi gi chama manomiye otiko nosekwede mowacho ni kaluwore gi wuodhi gi gik mitimogi wuodhwa kindwa kodi wago e tong'. To chama be ochako Koro obiro kuong iri. iluoke kanyo mondo iduoge e wan ni. Koro seche miwuoyo ni wan, Koro wan- tiwuoyo gi koro wan awacho niya- kanisedhi. No, no, no. Ka ni ja Katholik tikuong idhi, idhi kacha tiwacho na Koro akwedo ing'e ni richona. ing'e ni Eh? ing'e ni jo jo jo